Iriambo. Wadogo na weche mag siasa ni gavana ma Nyandarua Kiarie Badilisha oriwore ayanga kod duond bura mar DCP motelne kod Rigathi Gachagua kendo bedo gavana mar ariyo mar gwenge mag Masawa riwore kod Gachagua bang' Irungu Kang'ata ma Murang'a. Kane oloso e kinde rwako Badilisha, Gachagua oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom siemo governors mag Masawa mondo kik riwre kod DCP. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Gachagua wacho ni winjruok mar siasa mar Ruto kod gwenge mag Masawa oserumo. Kalausi mar duond bura mar DCP dhi nyime kod kudho e gwenge mag Masawa kendo yango mbi mar Gachagua e gwenge mag Masawa motelo ne yiero maduong' mar 2027. Ndalo machuok bang' gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata loko toke ne duond bura mar UDA kendo riwore kod DCP, rangach mar joka Wamunyoro odhi nyime kod rwako welo. Odiochieng' ma kawuono, rangach mar Wamunyoro oyaw ne gavana machielo mar Masawa, Gavana Kiarie Badilisha mar kaunti ma Nyandarua. Melete Gavana Kiarie Badilisha, Governor, welcome home. This is your home and this is where you should be. So you are in the right place at the right time. Ka oloso e kindeno, Gachagua oyango chenro ma jatend piny William Ruto mar yawo buche mag miriambo ne Kiarie Badilisha kaka yo mar miye kum kuom goyo oriti ne duond bura mar UDA. Governor Badilisha, karibu. But I also want to prepare you ukuwe strong. From today, Kasongo atakuhangaisha. Because mi namjua. I also mimi niko na watu huko ndani. Alisema ile governor yeyote ataingia DCP atawekea makesi ya uongo. Watu ya Kinango muko hapa? Watu ya Kipipiri muko hapa? Watu ya Olkalou muko hapa? Watu ya Oljorok muko hapa? Watu ya Ndaragwa muko hapa? Your Excellency, Nyandarua iko hapa. Na nitoe pia shukurani kwa wale viongozi wenzangu. Gachagua wacho ni thoth governors mag Masawa pod siro lwedo William Ruto nikech giluor ni ibiro yawo negi buche mag miriambo. Pia anatisha huyu governor ya Kiambu anaitwa Wamatangi. Anaambiwa ukienda DCP nitafunga wewe. Mimi naambia Wamatangi hata wewe kuwa kama Badilisha. Don't fear. Unaogopa nini? Hii Kenya ni yetu. This is our country. Kwani huyu Ruto atatutisha for how long? Mimi wamekuwa wakinitisha hii mtu yake anaitwa Muko kila siku. Oh, tutashika huyu. Oh, utatuona. Sasa ni mwaka moja. Mimi kama ningekuwa muoga ningetoka hapa Wamunyoro. Gachagua wacho ni osiepe kind William Ruto kod jo-Masawa ne oserumo kendo onge gima dhi loko pachgi. Hatutakubali tena hii vitisho ya jamii. Leaders lazima wapewe nafasi tu, waamue pahali wataenda. Sasa hata ukilazimisha huyu Badilisha asimame na UDA si ataanguka. So William Ruto, please just give up on this mountain. Weenda pahali ingine ukatafute kura. E komachielo, Gachagua ojiwo joyal buche e bura mar thiche oko e apisi mondo owit oko bura mak mano bang' jatend kweth jood bura manok Junet Mohammed wacho ni jood bura ne omi mit bilie mar gole e apisi. Na uzuri wameanza kuongea. Junet Mohammed amesema walipewa pesa wanifukuse. Jalango jana amesema walipewa pesa wanifukuse. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema. And we are asking our courts, our judges to take judicial notice of what these people are saying because they live with this country. Beef wanasema hadharani walihongwa kutufukuza kwa ofisi. Then the judges must dispense justice. Chris Owino, Ramogi TV. Jodak e gwenge ma Luanda Konyuna e sub-county ma Uriri mosebedo kod pek mar kalo aora Kuja sani koro nitiere kod geno yudo fuong'ruok kaluwore kod gedo mar olalo ma igero kod tend county ma Migori. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mar wachni. Kata bed ni aora mar Kujo bende okalo e gwenge mathoth e kaunti ma Migori osebedo kod ber ma oting'o chiwo pi ma oganda tiyo godo e mier kaachiel kod jamni. Komachielo bende osekelo midhieche mathoth ne oganda. Nitiere gwenge mathoth ma aora Kuja ema opogo, kata kamano nikech onge olalo matudo gwengegi osethiro chenro mag ohala mag nweng'o mamoko kaachiel kod kata wuoth. Aora Kuja bende osekelo lal mar ngima mar oganda mathoth ma odak e alwora mar aorani kendo kata welo e kinde ma gitemo kalo aorani ka giore kod tiendegi kata ka gitiyo kod yiedhi e gwenge maonge olalo ma inyalo tigo e kalo aorani. Wasewinjo matek saidi kendo wagone gavana Ochilo erokamano e kindgi gi MCA wa Ayuno Mayienga. Wagone erokamano maduong'.